Riwruok mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oseomo kalo piny owacho kuom yawo thuolo ne koth chiemo manigi nyinyo mar GMO e pacho ka. Ote mar Azimio la Umoja nogol gi Kalonzo Musyoka, ote mayango ni ok girwako okang' ma kamano. Magiwacho ni biro kelo midhiero mokalo ne oganda jo Kenya kaka Simfros Okinda leronwa. Lwenje kedo gi chiemo kod kothe momedie nyinyo mong'ere kaka GMO koro chomo od bura mamalo kod mano mar Senate ka Azimio la Umoja wacho ni rach ma GMO biro kelo e ngima oganda ohingo ber moro amora ma chiemogo nyalo kelo e ngima jo Kenya. In the Kibaki administration, we categorically had reservations against GMOs, and I remember that time our brother Raila was also the prime minister. We had reservations against GMOs because they do not only threaten the livelihoods of our small-scale farmers, but also pose a real threat to the health of every Kenyan as well as the environment. Kane oloso kod jofwambo e apisi mare ma Stephen Kalonzo Musyoka Center, Kalonzo ma en achiel kuom jodito e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya, wacho ni GMO biro kelo tuoche mathoth e ngima jo Kenya. GMO maize and Roundup weed killer that resulted in kidney disease and mammary tumors. In fact, it was based on the Serelani findings. Inter alia, the cabinet resolved to impose a ban on GMOs. The Seralini study remains the most in-depth study on the toxicity of GM foods and associated pesticide, and its key findings remain valid to date despite attempts to discredit them. Bedo ni piny Kenya yudo chiemo kaka oduma kowuok e pinje mantiere e riwruok mar pinje Afrika ma Ugwe. Kalonzo wacho ni rwako GMO e pacho ka biro ketho winjruok mag ohala ma piny Kenya nigodo kod pinjego. The ban on GMOs would jeopardize trade within the EAC and cause unnecessary trade restrictions as the non-GM GM neighboring countries attempt to protect their citizens from Kenyan GMO crops. Bende omedo ni GMO biro lalo kothe mabecho mag chiemo maa e lowo ma ok omedie nyinyo moro amora. With the opening of the importation of GMO maize, call it BT maize, our generic seed companies and small-scale farming risk dying out of a result of unfair competition from subsidized GMOs and corporate capture by the multinationals. Kalonzo kwayo oganda ma pacho ka mondo oloki kaka gichiemo kendo chak tiyo gi chiemo mamoko mabeyo e kedo kod nok mar oduma ma thoth jo Kenya hinyo tiyo godo. We speak to all of us as Kenyans. There are other varieties of organic food such as sorghum, millet. Some of us grew on millet. I can tell you, your only competitors are the birds. Sweet potatoes, cassava, etc. that can complement or substitute shortage of maize. Azimio koro tero e doho bura makwedo chik mane ogol kod spika mar od bura mamalo e wi kweth jomathoth e od burano. Geno margi en ni doho biro miyogi kweth jomathoth e od bura mondo omigi teko mar kelo lokruok e moko kuom gigo ma giwacho ni ok obeyo ne ngima oganda jo Kenya. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance onyono kar tiendgi ni gibiro timo duto manyalore mar neno ni piny owacho oloko pache kaluwore koda chiemo kod kodhi momedie nyinyo. Bende gikwayo riwruoge mamoko kamoting'o mag kanise mondo mi odonj e lweny mar kedo kod chiemo goeko mag GMO. Simfros Okinda, Ramogi.